Wuod Okelo awinjo kochungo wach mar Injili. Mwana Okelo amesikia amesimamisha Injili. To ma e wach madwa naler matin. Na hili ndio jambo ataeleza kidogo. Mondo walam gi ng'at achiel kata ji ariyo ma Nyasaye biro donjo e chunygi ka gifwenyo kama gintie. Ili tuombe na watu wawili ama watatu ambao Mungu ataingia ndani yao na wakiwa wamegundua mahali wamekaa. Kendo wach ma Wuod Okelo puonjo en chir. Ile jambo mwenye Mwana Okelo alikuwa anafundisha ilikuwa ni ujasiri. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Sama opuonjo wach Shadrach, Meshach, Abednego to ne gilo nikech chir mane gin go. Zile amefundisha kwamba Shadrach na Abednego walishinda vita wakiwa na ujasiri. To chir ma Musa Okelo puonjo ema bende abiro dwaro mondo apuonj matin kae walam Nyasaye. Ujasiri ambayo Musa Okelo amefundisha ndio pia naye atafundisha kidogo. Abe abiro some e ndiko moro Pia yataisoma kwa maandishi fulani mar jong'ad bura auchiel. wa kukata kauli sita. Ng'ama oyudo jong'ad bura auchiel osomane matindo abiriyo. Huyu amepata kukata kauli. Amen. Amen. Jong'ad bura auchiel chake matindo abiriyo mondo wanonie chir mane yawuoyi loyogo lweny. Ili tuangalie ujasiri ambao hawa wanaume walikuwa wanashinda nayo vita. Wating' ne Yesu bat. Peperushia Bwana bendera. Injili dwaro winjo. Injili inataka kusikia. Injili dwaro nono. Injili inataka kutafakari. Injili opogre gi lamo jothurwa. Injili iko tofauti na maombi, jamani wenzangu. Injili nyalo mi fweny gir gunda manotamo wuonu fwenyo. Injili inaweza tuma ukagundua yale ya bomani mwenye ambayo ilishinda babu yako kuligundua. Injili nyalo mi chop keyo ma kata kwaru nok ochopo. Injili inaweza kufiki na tumeweza kufikisha mahali hata babu lako angelifikisha. Injili koro wach matut ma ka ng'ato ofwenyo to nyalo neno. Injili inatabiri lile jambo ambalo ukigundua unaweza ukaliona. Opak Yesu ma Ruodhwa. Bwana apewe sifa. Adwa napuonje wachno matin jong'ad bura. Alikuwa anataka kufundisha kidogo wa kukata kauli. Oh, wach mar chir ma Wuod Okelo puonjo ka. Ile jambo la ujasiri ambao Bwana Okelo amefundisha hapa. Amen. Amen. Opak Yesu Ruoth. Praise the Lord. Jong'ad bura auchiel chakane matindo abiriyo. Wa kukata kauli sita haya ndogo saba. Wawinje ne Muma wacho nang'o. Ili tukalisikie Biblia inasema namna gani. Nyasaye mondo gwedhi. Mwenyezi Mungu akubariki. Wiye malo wacho ni Nyasaye oluongo Nyasaye oluongo Gideon. Abiriyo wacho niya, kane giywak ni Ruoth Nyasaye nikech thagruok mane giyudo e lwet jo-Midian, Ruoth Nyasaye nooronegi janabi mowachonegi niya, Ruoth Nyasaye ma Nyasach Israel owacho ni, nagolou e piny Misri kuma ne unie wasumbini mi aresou e lwet jo-Misri kendo e lwet jogo duto mane thagou. Nariembogi oko mondo giwenu thuolo, mi amiyou pinjegi. Nawachonu ni an e Ruoth Nyasaye ma Nyasachu, kendo kik ulam nyiseche jo-Amor ma koro udak e pinygi. To ne ok uwinjo wachna. Bang' mano, malaika mar Ruoth Nyasaye nobiro mobet piny e tiend yath moro man Ofra. Yadhno ne mar Joash ja-Abiezer. Noyudo ka Gideon wuod Joash dino cham e bur lwanda mar biyo mzabibu mondo kik jo-Midian juke gi chamgo. Malaika mar Ruoth Nyasaye nofwenyorene mowachone niya, in ng'at mathuon kendo Ruoth Nyasaye ni kodi. Gideon nodwoke niya, to Ruoth, ka en adier ni in kod ni in Ruoth Nyasaye ni koda, to ang'o momiyo gigi duto osetimorenwa? Ere honni duto mane kwerewa nowachonwa ni Ruoth Nyasaye notimo kogologi e piny Misri? Ruoth Nyasaye nosejwang'owa kendo oseweyowa e lwet jo-Midian. Eka Ruoth Nyasaye nochike ni, dhiyo mondo ires jo-Israel e lwet jo-Midian gi teko ma in go. Amen. Ting' ne Yesu badi kama. Peperushia Bwana bendera. Awinje injili misiro. Bwana Yesu asifiwe. Wacha sikie injili ambayo inakazwa. Adhi puonje mos matin. Atanifundisha kidogo. Ae bang'e tang'e ni wabiro gowo. Baadaye anajua Ninajua tutaimalizia. Wuod Okelo awinjo kolero lweny mane Shadrach gi Mishak gi Abednego noneno. Mwana Okelo nilisikia akifundisha lile vita Shadrach na Abednego hawalifahamaliza. Lweny mane gineno ne en lweny maduong' ka Nebukadneza ogolo chik mondo mi olam Nyasach Baal. Ile mwenye vita walikuwa na walishinda kama Nebukadneza alitoa ili wakaabudu Mungu wa miungu. Opak Yesu Ruoth. Bwana apewe sifa. Wating' ne Yesu badwa kama. Peperushie Bwana bendera. Nebukadneza nogolo chik mondo olam Nyasaye mar Baal. Nebukadneza alitoa sheria ili wakaombe Mungu wa miungu. Kaw iloki. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza nogolo chik mondo olam Nyasach Baal. Nebukadneza akatoa sheria wamwabudu Mungu wa Baal. Amen. Amen. Ting' ne Yesu badi kama. Peperushie Bwana mikono. Hey, Kiswahili kara tek. Kiswahili ni ngumu. Ting' ne Yesu batwa. Peperushie Bwana hivi. Haleluya. Amen. To yawuoyi adek manonyonore matek manokwamo kuom Nyasaye nodagi lamo Baal. Kisha vijana watatu waliokwama kwa Mungu walikataa kumwomba Baal. Eka jago milome Kisha wakupiga sauti na kauli, ma jago oporo unakupuliza kifilimbi. nogo oporo e kor gweng' Alipiga hiyo kifilimbi kwa kijiji. ka ginyiso ni ruoth osegolo chik Hatimaye watu mfalme akatoa sheria ni mondo mi olam Nyasache moloso. wamwabudu yule Mungu wake aliyemtengeneza. Opak Yesu Ruoth. Amen. Kendo ne giwuotho e kor gweng' ka ginyiso ji niya, Tena alitembea kwa vijiji akaambia watu kwamba sama wang' winjo lang' koywak, ukisikia kengele imelia, ubed dhako kata dichuo, awe mume wala mke, to nyaka ukulru ni Nyasaye ma Nyasach Baal mpaka uinue kwa hiyo Mungu Mungu wa Baal ma Nebukadneza oseloso. Nebukadneza aliyetengeneza. Wating' ne Yesu bat kama. Peperushia Bwana mikono hivi. Ne nitie yawuot jo-Hibrania adek Kulikuwa na vijana Waebrania watatu. ma Muma wuoyo kuomgi ni gin Shadrach, Meshach gi Abednego. Biblia inaeleza ilikuwa Shadrach, Meshach na Abednego. Yawuoyigi nowinjo ni Nebukadneza ochwe Nyasache, Hao vijana wakasikia Nebukadneza akatengeneza Mungu wake. to wachno nochandogi. Na hiyo jambo ikawasumbua. Opak Yesu Ruoth. Amen. Kae giparo Nyasach kweregi. Kisha akakumbuka ile Mungu wa Mungu wako. Nyasaye manowuoyo kod Musa ma wuod Ram to golo jo-Israel e piny Misri. Ule Mungu aliongea na Musa Arama akatoa Israeli kule Misri. Yawuoyigo noparo Nyasaye no. Wale vijana wakakumbuka huyo Mungu. Sama miwacho ni mondo olam Baal, Sasa nasema ombe Baal. to Shadrach openjo. Na Shadrach akauliza, Opak Yesu Ruoth. semeni amen. Openjo wetene niya, Akauliza ndugu zake kwamba be iwinjo gima Nebukadneza wacho? unasikia yale Nebukadneza anasema? Wan wang'eyo Nyasaye mwatiyone, Sasa tunamjua yule Mungu tamtumikia. ma en Nyasaye maduong'. Ambaye ni Mungu mkuu. Sama nopenjo Mishak, Alipouliza Meshak, ineno nang'o in? unaona vipi wewe? To Mishak ochako penjo Abednego. Meshak akauliza Abednego, To gikoni wan kar tiendwa ka, akasema sisi kwa miguu yetu hapa, kata inegowa, hata kama tunauawa, kata watho, hata kama tunakufa, to ok wanawil Nyasaye. tutaacha wewe Mungu. Opak Yesu Ruodhwa. Haleluya! Nitie joma ka tuogo matin, Tunaweza kuwa wagonjwa kidogo, kata chandruok odonjo, hata shida ikawa imeingia, to wilo Nyasache. ataacha wewe Mungu wake. Mowach ni Nyasaye malamo kane gima timo. Asema wewe Mungu namuomba sasa anafanya. Ma ng'ato chung' mamak microphone, Utasimama sawa mikrofoni. matim nene chokruok. Afanye shuhuda kwa mkutano. Wajana salamo Nyasaye to bokane gima konyago. Mungu anasema msaada. Ka chandruok odonjo matin, Shida ikiingia kidogo, wawuoyeni, waliotuongelee, wawuoyi kawuono, tunaongelea leo. to ne en mar tho. Ilikuwa ya kifo. Jomoko lamo, Wenye wajaomba tinego. wanauawa. Opak Yesu Ruoth. Ting' Yesu badi kama. Maisha Bwana mikono. Agone Yesu erokamano. Tunamshukuru Mungu. Nyasaye maduong' mar loyo. Huyo Mungu mshindi. Sama ne roho opong'o yawuoyigo, Sasa leo inajaza vijana. to gitamore. Wakakataa. Ochako oten ni ruoth wach. Wakaipeleka mfalme jambo. Kun nitie jomoko Akasema kuna wengine adek watatu. manigolo chik Ulitoa sheria. mondo ji olam Baal Watu wamuombe Baal. e pap maduong' mar Dura. Pale kwa uwanja ya Dura. Adwa ni iwinj wachni. Nataka kusikia jambo. Paw Dura ok en paw Nyasaye. Uwanja wa Dura sio wa Mungu. Opak Yesu Ruodhwa. Semeni amen. Kik chieng' moro ichak ichung' e chokruok. Siku moja usisimame kwa uwanja. Nachung' e paw Dura. Nimesimama kwa uwanja wa Dura. Paw Dura en pap Uwanja wa Dura ni uwanja. mane Nebukadneza noloso Kanisa linatengeneza. ne jochiende. Pepo. Haleluya! Nochungo sinamu. Alisimama sanamu. Ochungo sinamu e pap. Akasimamisha sanamu pale. To koro ni jawuoyi moko adek Kama wale kule tatu. gidagi kendo giramo. Wamekataa wakakataa. Nebukadneza luoro e kome. Nebukadneza alizunguka kwa kiti. Koro jogo bung'eya. Akasema watu wananijua. Chak udog unyisgi. Rudi tena mwambie. Nochako odog unyisgi. Wakaendelea wakaelezea. Gikoni wan ok wanaloki. Akasema sisi tutabadilisha. Ok wanalok Nyasaye. Tutabadilisha Mungu. Nyasaye manobaro nam. Mungu alipatia mto. Sama Musa ne ywak Sasa Musa alikuwa analia. Ok wanalok Nyasaye. Nyasaye manoloyo Farao. Ok wanaloki. Kata kinegowa to wayie tho. Haleluya. Ondike Biblos. Nochako or jachwak mach. Ukone ni mach michwako cha. Ne joma odagi lamo Nyasaye mar Baal. Dhi uchwak mach cha ding'wen. Opak Yesu Ruoth. Mondo ukaw yawuoyigo. Ulutgi e mach kanyo. Biblia lero niya, joma nomakogi katerogi e mach nowang' molokore buru. To bang' seche matin to ne Shadrak, Meshak gi Abednego ka jopako Nyasaye e mach. Haleluya! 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 Chir chir mamiyo ng'ato loyo ma kata ji owuoyo kuomi mowach ni macha chandruok ema biro nego jodala ugoyo bura sawa sani yawuoyo pango gik madongo madhi timo in kata siling ionge go mano gima nyalo goli e yie Shadraka gi Meshak giri ne joneno matek ondike muma niya sama ne gin e mach ma gin e chuny mach kanyo ji obiro nenogi giwacho niya ruoth ne waluto ji adek to sani kwang'iyogi to waneno ng'at mar ang'wen saye mar ang'wen ma winjo ka wuod okelo lero jal ma jabiro achien ka ji osewuoyo en ojabiro kata nyuolo ringo obiro achien nyasaye nobiro achien oweyo mondo ji owuo kata kituo okwongo wene jachien taya jehova no jabiro amen amen chir milogo kinde moro jo-israel oweyo nyasaye ma gidok gilamo Baal kuom chandruok mane gineno nyasaye nosiemogi niya piny mubireni ma pod ok pinyu kik ulam nyasach jogi lamuru nyasachu mano golou misiri iwinjo jo-israel noweyo to sama ne giweyo kamano nyasaye nowegi e lwet jo-midian kuom higa abiriyo muma ondiko niya kinde mane gikayo cham ka jo-israel okayo jo-midian biro to kawo jo-israel puro mado macham chiegi to ka gikayo aka cham ni to jo-midian ne biro to gikawo chamgi gidhigo ne gigoyo mon gi chwo kuom higa abiriyo ka githiro jogi onge gima ber mane jogo nigo muma wuoyo niya ni nitie wuoyi moro miluongo ni Gideon chieng' moro okayo chambe matin to owacho niya kawuono chama ni jogi ok maya odhi opondo go e bungu kama onge ng'ama nene ondike muma niya sama nodino chambeno nyasaye ofwenyo chir ma en go nyasaye ok ti gi ng'ama yom yom amen haleluya nyasaye ok ti gi ng'ama yom yom wadwa lamo ng'ama ka ji lamo to en oling ni mondo olamne jehova tiyo gi ng'ama jachir praise the lord chir emiloyo go lweny ondike muma niya gideon kopondo odino chambe jehova no chir ma en go nyasaye olime oro malaika to nyasaye olime gideon owuoyo gi malaika wang' gi wang' malaika kone niya asebiro mondo mi aresu e lwet jo-Midian to Gideon dwoke kama ka in kodwa to ang'o miyo gigi timrenwa praise the lord amen ting' ne Yesu badi kama haleluya inyalo lemo mine chandruok mine tem ma tuo goyi ma ji ringi wudo kelo puonjo niya Dhahabu nyaka tem gi mach. Sechego ipuodhi. Sama ikalo e chandruokno, idwa ng'i yie ma in go. Ni to yie ni chalo nade? Bwana Yesu asifiwe. Sama Gideon dino cham, Nyasaye wuoyo kode. Ukona ng'iyo yawuot Israel. To in mabiro iri nikech jachir. Ithuon. Amen. Thuon ma in go ni. Adwa ni idhi resgo jodalau. Haleluya. Haleluya. Nyasaye dwaro dhako mathuon. Wuoyi mathuon. Mondo ores dalagi. Ma jochiende nokawo. Ma jochiende noteko. Kawuono Jehova oselor. Dwaro ng'ama thuon. Mondo mi obi. Ores dalagi. Ng'ama oneno gima tek. Ma jochiende ochungo. Mondo mi obi. Jehova dwaro. Jehova dwaro. Ng'ama thuon. Ng'ama thuon. Mondo sudi. Mondo sudi. Ng'ama thuon. Mondo sudi. Siem ne Jehova. Gima tek. Ma jachien ochungo. Gima tek. Ma jachien ochungo. Siem ne Nyasaye. Gima ineno matek. Ma jachien ochungo. Siem ne Nyasaye. Gima tek. Ma jachien ochungo. Nyasaye dwaro. Ng'ama thuon. Eh! Awuoro ng'wono. Jehova oselor. Odwaro ng'ama thuon. Odwaro ng'ama thuon. Odwaro ng'ama thuon. Suda suda mbele ka. Suda suda mbele ka. Odwaro ng'ama thuon. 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 Wawuo gi Nyasaye. Wawuo gi Nyasaye. Wawuo gi Nyasaye no. Kuongo dogne. Awuoro ng'wono mari Baba.